Mrenyi kwa Ramogi wa mora enya nukete Ramogi TV kaune wang sai chendro marwa mara ngich welo maika mokelo ni weche manyien Eid Mubarak mejo wa majo Islam tema nkunde tema untiere munene Ramogi TV wa mor kodwa enya bas ando nyinga Trevor Ombija jande ngopanga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guo kocha pesa magi weche manyien mawango. Jaod bura mambere North Geoffrey Ruku koro chuogo paro mar chik mabiro rido chike mag kedo gi jong'anyo. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia Mama Jenny naomba kuja nisaidie. Asa si kwa na venye naweza msaidia, mlango wa bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Miyo moro Kajiado nego nyithinde ariyo bang' wuon pargi medo dhako mar ariyo. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya. Tuwe na upendo, tuwache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Jodin Islam mapacho ka ndio bedo kanyakla maringo nyasi mar Eid al-Adha ka ote mag kwe kod achiel mar oganda omed jiwo. Warwako ukende chenro marwa mara ngich welo nyikwa Ramogi kama na inya kumkete Ramogi TV ka ndi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. E okenge mag rakruok gi jong'anyo jod bura mag Kenya Kwanza koro chano timo lokruok ne chik matayo ng'anyo e pacho ka ndi. E paro mar chik mochwal kod jaod bura mambere North miluongo ni Geoffrey Ruku, jogo machano ng'anyo biro kao ting ponono ni ng'anyo magi okelo lal mar ngima, rochruok e weche mag ohala kata lal ma jo ohala biro yudo kinde ma ng'anyo timore. Kaka Kristo wino leronwa jomobago ng'anyo modhi e ng'anyo ma chik okopuodho bendi biro twe e jela. E gino madhi kelo gwandruok machielo e kind piny owacho mar Kenya Kwanza, riwruoge makedo ratiro mag oganda kaachiel kod riwruok mar Azimio, jaod bura mambere North Geoffrey Ruku chano chwalo e od bura paro matimo lokruok ne pen chik kare 37 matayo kaka owinjore bag ng'anyo e pacho kae. E lokruok makamano, jogo ma uluongo ng'anyo biro kao ting poni ng'anyo margi okelo kethruok mar mwandu, rocho chenro mag ohala kaachiel gi lal mar ngima. Mabiro bang' piny owacho mar Kenya Kwanza seyo ng'anyo mag Azimio e kinde mokalo, ng'anyo ma giwacho ne oketho mwandu mathoth mag jopiny kendo weyo jo ohala gi lal maduong'. E lokruok makamano, jogo madhi e ng'anyo ok bi yienegi mating'o gimoro amora kata otas mondikie weche, wacho kata wero wende manyalo siayo jopiny e wi pogruok mag dhoudi, dinde, kit chwech kata dhok ma ji wacho. Jogo matimo ng'anyo bende ok bi yienegi mar rwako lewni maket kod uniform mag jolweny ma pacho kae kata abuog rombe maumo wang'. E kwayo mar bago ng'anyo, joma chano timo ng'anyo nyaka lerne tendo bila kuonde mag idhi bago e ng'anyo, seche mag timo ng'anyo kaachiel gi yore mag chano luwo e kinde ng'anyo makamano. Kaka yo mar neno ni ng'anyo otim e yor kwe, jogo machano timo ng'anyo ibiro dwaro mondo gwel jorit maggi madhi konyore kod obila e kinde ng'anyo makamano. Kata kamano, wach machielo madhi kelo paro mopogore opogore, apisa mar obila e lemo mamalo mar inspekta nyalo wito oko kwayo mar ng'anyo poni oyudo ni ng'anyo makamano dhi ketho chik kendo rocho kwe. E kindeni, ratiro mar bago ng'anyo nie katiba kendo piny owacho onge kod ratiro moro amora mar tamo ng'ata ng'ata dhi e ng'anyo kata luongo ng'anyo e pacho kae. Okang' makamano ineno kaka chenro mar duoko piny Kenya loch mar KANU kama ne piny owacho nigi teko mar kumo jopiny timo ng'anyo. Poni jo od bura puodho paro mar chikno, ng'ata ng'ata mabiro bago ng'anyo kata yuore ng'anyo ma ok opuodho e pacho kae ibiro miyo twech mar higa achiel. Lokruok makamae ineno kaka temo olo koyo kuom jobag ng'anyo, to ahinya e kindeni machich nitiere ni riwruok mar Azimio biro bago ng'anyo e wi pek mar ngima. Magitimore e kinde mogai mar Azimio Raila Odinga ne olando chieng' tich ariyo e romo ma Kamukunji ni Azimio nyalo duogo e ng'anyo mar sundo piny owacho e wi chik mar omenda mar 2023. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto miyo jagoro mar duond bura mar UDA men Cleophas Malala kod jotelo mamoko adek thuolo mar donje buche jotend migepe mapacho kae ndiye. To kata kamano, okang' makoro kao gi jatend piny Kenya no ineno kama odhi ataro gi chike maturka. Lidio Keyo lero no wachni maler.
Paro mopogore opogore koro medo nyuolore bang' jatend piny Kenya William Ruto keto jotelo ang'wen gothuolo madonje buche mag jotend migepe ma pachoka bang' jotelo go chawo muma e kar jot ma jatend piny Kenya. Jotelo go riwo jagoro maduong' ma duond bura mar UDA Cleophas Malala, jang'ad rieko e weche mag uchumi David Ndii, jang'ad rieko e weche mag arita ma pachoka Monica Juma kod jang'ad rieko e weche mag ratiro mag joma mine Harriet Chigai. Kaluwore gi katiba ma pachoka kare 152 yango malong'o jokanyo mag buch tend migepe kama oting'o jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya, Attorney General ma pachoka, jatend jotije piny owacho ma bende en jagoro mar buch jotend migepe kod jotend migepe duto mathurka. Okang' makama chal gi mano mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nokawo mano mar yiero Raphael Tuju kaka jatend migao ma onge gi migao. E romo manyoro no bagi mar jotend migepe, winjruok nyo bedo mar chugo komiti moyiedhi ma winjore onon midhiero mar gope ma e bandho sirikal mamalo kod mago mag counties. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu nyiso jotend sikunde mondo mi omed mana deo nyuok kolero ni piny owacho biro temo kaka ginyalo mar chwalo negi omuom e seche mowinjore. Mashogu mane loso Mombasa e romo mag galamoro mokelo kanyakla jotend sikunde mag sekondari pacho kae, kata kamano koni gichano timo lokruok e chenro mar chwalo omenda kuma kwan atamalo 50 mar pesa ibiro chiwo e okang' mokwongo. Jafwambo marwa ma Mombasa Georgia Oko miwa ler mar wachni. Romo mar jotend jopuonj mag sikunde mag sekondar madhi nyime e kaunti ma Mombasa ne odonjo odiochienge mar adek. Twak mar deko kaachiel kod nok mag omenda michwalo e sikunde ne ochacho e romo no, kuma jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu ne osingo ni gichano time lokruok mar chwalo omenda no mar neno ni sikunde yudo yot. We want to get back from the the current quarterly system to the ratio of 50, 30, and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Jatelo no ne onyiso jopuonj mondo mi ode mana nyuok ka bende ojiwo gi mondo mi gibed ka gitimo nonro kapok ginyiewo mwandu kuom jogo ma uso negi. So you can see the very tight circumstances in which we are operating. But one thing that we want to assure you is that we are coming out of this. All is well. Kindly also do a proper market survey, because I know you are also operating on a very tight financial situation, so that you are able to get the correct figure. And I think we have all agreed that we work together so that we don't underfund anybody, neither do we overfund anybody. I can tell you that as we stabilize the economy of this country, we shall make sure that we do actual capitation. That if we say we are giving 22,224 to a kid, it is what comes to your account. We promise that that is where we are going. Kata kamano, jopuonj go ne okwayo migao mar somo mondo mi omigi thuolo mar medo school fees ka gikoni nengo mwandu to chutho chiemo ma itiyogo e sikunde sani omedore malich mokalo. Many times the government has indicated that secondary education is free, totally free, and we are not expected to charge anything. I want to tell you today, sir, it is not possible to say that we cannot totally charge nothing in our institution, because some of the institutions rely entirely on funding from the Ministry of Education. At least in boarding school, parents pay some extra levy. Day schools, we are not supposed to charge. So that's why we were asking that probably they need to allow us to increase the fee we ask for lunch because of the differences in prices. Midhiero mapek magikoni gisebedo ka gikale en bedo gi jopuonjre sikunde maonge pesa ka jogo machwalo mwandu mopogore sikunde go bende bandhogi. E seche gogo, migao mar somo ne komachielo koni giseketo kange mowinjore mar neno ni gikedo gi wach kuo mag penj mosebedo katimore. We propose that the Ministry of Education considers to increase the capitation
from the current figure of 22,244 we had proposed last year to 30,000 shillings. All schools have their own challenges. National schools have their own challenges. County schools have their own challenges. Sub-county schools have their own challenges. But when you look at it generally, every school has been affected because of the high prices of foodstuff. Romono biro dhi nyime nyaka chieng' tich abich jumani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Udong' weche mag somo kanyo ni moko kuom jonyuol koro kwedo chik mar piny owacho mar kumo chenro mar daro jopuonjre masomo e sikunde mag sekondar ka iterogi e sikunde mamoko e dier tam. Jonyuol wacho ni piny owacho onego ket jonyuol thuolo mar dalo jopuonjre e sikunde sama gidwaro. Simpros Okinda ne oloso gi moko kuom jonyuolgo. Jopuonj kod jokanyo mamoko odhi nyime kod twak ewi bero chenro mag somo e romo ma jotend jopuonj mag sekondar ma Obagi Mombasa. Achiel kuom weche ma osekelo mbaka en okang' mar piny owacho kumo chenro mar daro jopuonjre mag sekondar kitere skunde mamoko e kor tam. Jonyuol ogolo pachgi ewi wachno ka moko kuom gidwaro mondo piny owacho owenegi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro. Giwe jonyuol thuolo ni ka dipo ni janyuol ofil ni skul ma nyathi some, nyathi ok nyadhi mbele gi somo nikech pek mar ngima mantie ma waduto te wang'eyo. Giwe transfer mondo mi otim ne janyuol ka dwa ni nyathino dok kara na dala kuma machiegni gi dala monyalo afford. Wawe mondo mi gino tim. An gino ok mora nikech koro wanyalo wuonde kata matin ni koro sani kaka koro chumi oidho ni kaka no se financial bill no se bedo past koro ngima ma town oinga kata oingo owetena matindo koro ka aduoko gi koro tam kata mokongo rumo koro adwa mondo gidog gisom dala kama maisha koro ngima koro bedie ginyaka yudo alot moro mowuok e puodho koni one town kana kwa nyiewe. Ine wuon nyathi dage me nyathi ne mitiyo ine daily bread ngima ni olal iduoki dala bagra sidhi iki nyathino dhi dong' gi ng'a e skul kuno maborite. Koro nitiere gik moko magara kaka jo expert mag Ministry of Education maka gitimo nyaka gikaw pach jopiny. Moko kuom jonyuol ywak ni gidaro jopuonjre kalore kod weche masik muoch apoya nono kendo chuno gi mar golo jopuonjre ka gitere skunde mamoko. Dhano tho, dhano tich rumo negi, dhano koso tich, kuonde ma ji tie riembe ji. Nyithi jogi duto te karibu gin 65% or 55%. Gidwa bedo dhoudi. Udwa nyithindo donje kuoto donje nyasoro to donje chode. Sirikal konyuru jopiny. Samoro ifwenyo ni nyathi ni e kor tam ifwenyo ni nyathi performance ma nyathi odok chien. Tifil ni dwa transfer to another school. But koro ineno pek be kaluwore gi chik moketi ni ok oyie ni mondo iloke. Koro dhi chuno ni iwewa nyathi kanyo even though performance ne pod dhi bedo dismal. Jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori wacho ni thoth jonyuol osebedo ka tiyo marach gi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro gima osechocho chenro mag somo. Iyudo ka ng'ato chako skul first term osomo for kata 2 months to ka term no pok orumo to odwa dhi e skul moro ochako somo 1 to 1 kata 2 months then ochako dhi another school nikech freedom momigi mondo gi abuse ko process mag transfers mag somo. Kata kamano Misori wacho ni nitiere jonyuol moko mibiro yienegi daro jopuonjre kor tam kalore kod pek mar gimomiyo idarogi. Nitiere exceptions moko manyalo timore, for example ka parents otho to ne gidak e town koro onge ng'ama dagi nyathino koro mano endo gin gik ma the law kata policy ok nyal tamo mondo nyathi obed transferred. To ka ber to nego bed ni nyathi tieko higa mondo ka osetieko higa ni to kodonjo skul machielo to koro some en gima nyalo bedo followed. Director mar somo mag sekondar Paul Kibet nyo wacho ni daro jopuonjre kor tam chocho chenro mag piny owacho mag chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e sama owinjore. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo to an gi report moro ma inyo chuny kaendi ni miyo moro e kaunti ma Kajiado wang'o gi mach monego nyithinde ariyo bang' bedo gi ich wang' nikech jaode okendo dhako mar ariyo. Nyithinde ariyo go machielo en jahigni 10 kaso machielo en jahigni 2 no wang' motho ka min gi no bende noyudo hinyruok. Jafwambo marwa Diana Olonde lero no wachne. Jodak ma igweng'ni nochiwo gi kuyo kendo moko kuomgi ne chalo manigi paro matut. Kama ne nigi ot mane oting'o miyo, wuoro kod nyithindo ariyo koro nodong' kawuok mana iro kendo kata kit nyithindo mane owang'e masirano ne ok nyal fwenyore.
Wachore ni miyono ma hike ni ediere kendo moyang nyinge kaka Salome Williams nolorore kod nyithinde ot kendo bang'e yawo gas matedo eka notiayo mach. Kata bedo ni nyithindo go noywak mondo konygi, jirende go lero ni onge yo mane ginyalo reso go nyithindo go. Asa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia Mama Jeni naomba kuja nisaidie. Asa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango wa bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja nisaidie, Mama Jeni kuja nisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia na nilikuwa tu peke yangu hapa. Kalure gi jirende go miyono no bedo gi ichwang bang' fwenyo ni jaode no nyumo miyo mar ariyo ka bende ne gisebedo ka giyware kinde ka kinde. Kata kamano miyono notony gi adhola mag mach. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzazi ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako, fanye nini ukae. Mama na baba walikuwa nagombana, sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Gimedo ni masira mar mach no nomako nyaka ute jirende mamoko. Digni majo neg mach bende giyuak ni emane omiyo masira no medo landore. Moto igezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zimamoto hii mambo haigetokea mahali imefika. Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kingumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kalure gi komanda mar obila ma Kajiado Daudi Loro Nyokwe ne uloso kodwa yoro ong'we yamo. Ringre nyithindo go noseter kar kano ringre mar Kajiado Referral ka giikore chwalo min margi e doho bang' chango. Diana Olunde, Ramogi TV. En wach ma hinyo chunya ahinya. Kwa kanyo ni piny Kenya koro timo winjruok kod jokanyo mag sekta mar thieth mar chopo singo mar chwalo omenda ne chenro mag thieth kaka en dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima men WHO kochopo higa mar 2030. Maendi ne oyangi e kinde tieko romo mar jokanyo mar sekta mar thieth kotelnegi kod migawo mar thieth e piny Kenya ma osebedo ka dhi nyime e boma ma Nairobi kaendi kuom ndalo 3. Romo no nen mar nywako paro ewi kaka piny Kenya nyalo yudo omenda mag chwalo ne sekta mar thieth kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar chiwo thieth makare e yo moyweyo miluongo ni universal health coverage. So that's where we are for now, and I would like to welcome enhanced national health financing systems, options to reduce fragmentation, strengthen procurement and purchasing, and improve prevention for effectiveness and efficiency. In this regard, in the area of efficiency, the government of Kenya will strengthen PFM within the whole of government for improved efficiency in health service provision. The forum has provoked us to assess progress made in implementing the health financing commitments, the challenges we have encountered, and how best to move forward together, both as a nation and the region as a whole. Nyikwara Ramogi wadhi yweyo moro machuok taneno kote maru 2-3-6-0 aneno ka Arina nyakwaro ketho en toro mare yor mbui mar Twitter. Wacho ni more Trevor an Arina okelo nyakwaro ketho jagema Sumbi. Aneno Ramogi TV yo makare kan dala gema Sumbi. Awuoro kaka ngima tek Kenya kaendi. Arina tek to pod odhi mana medo redore jaduong'. Ng'eni chakre dwe mabiro eka koro VAT moro mar 16 cha dhi donjo. Pod odhi medo mana redore maduong'. Koro ndi Ramogi an Pastor Omondi Otiche mar gemo nyenyore mos na Archbishop Odhiambo Gora gi jagoro Samuel Atongo gi Samuel Asum. Erokamana geno ni giwinjo ote maru 2-3-6-0 ne kaka nyalo yudowa kata yor Twitter bende wantiere. Kamano onere bang' dakika matin. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums.
For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Moluor Governor ma Kisumu County, Professor Nyang'nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'wono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondao mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'wono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Ramogi TV kaendi wadhiane mbele gi weche manyien ni joyie mag jodin Salam ne ochokore muskiti magi maringo odiechieng' makende mar Idul Adha ma ong'ere gi dho ngere kaka the Festival of Sacrifice. Nyasi no timore higa ka higa e giko dwe mar 6. E pacho kaendi nyasi ni ne odhi nyime ka ote mag achiel mar oganda, kwe kod winjruok ne nochwal gi jodolo mag Islam. Jafumbo marwa Millicent Adhiambo miwa ler mar wachno. Nyasi mar Eid al-Adha en nyasi mar ariyo ma jo-Salam timoga higa ka higa mar jiwo yie, hera, chiwruok, bolruok, wichot to kod luor ma ng'ato nigodo kuom hala ka giparo godo sigand Abraham mane oyie chiwo wuode achiel kende kaka misango ne Nyasaye ma onge to. E kaunti ma Kilifi e boma ma Malindi, nyasi mar Eid al-Adha ne obagi e muskit mar Masjid Sheikh Nasor kuma jo-Salam okwa mondo chimre tir gi puonj mag Koran maler ndalo duto ma ok mana ndalo magihingo nyasi makama. Kane oyalo e sub-county ma Malindi, Sheikh Abu Katada Salim noyango ni nitiere pogruok e kind nyasi mar Eid al-Adha kod nyasi mar Eid al-Fitr. Hii ya kuchinja tofauti na Eid al-Fitr, tunatoa zakatul fitr. Eid al-Fitr tunatoa zakatul fitr kabla hatujaenda kusali, ama hii Eid al-Adha tunachinja baada ya sala. Komachilo e kaunti ma Migori, alam mar nyasi ne obagi e muskit mar Masjid Salam. Jakom mar riwruok mar oganda jo-Salam e kaunti no, Omar Ibrahim, to kane loso oseo jod bura mamalo kuom midhiero masani okwako piny Kenya kuom kalo paro mar chik omenda ma higa 2023 ka giwacho ni jod burago okodich kod ngima oganda. Bende e gikoni onge olemo matwak e kind Azimio kod Kenya Kwanza biro nyago ka koro jopiny mondo oikre ne ting'o osigo mar pek mar ngima. Hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi tokuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao. Hakuna kitu kingine naangalia. Sasa hata kama naongea, wataongea nini? Kila kitu na kushabitishwa. Sasa iliyobaki ni kuzika kwenye kaburi tu, wananchi wote wamezikwa. Kaunti ma Mombasa bende ne ukodong' chien e dhialo nyasi mar Eid al-Adha ka nyasi no ne otimore e alap matononoka.
Joelo mag Josalam ma Mombasa oko ni onge tiende piny owacho keto okenge e bero arita mag pinje maoko e samarita mapacho ka to gi jwang'o ka gilero ni kata mana monj mane otimore Lamu kuma ji 5 ne onegi gi jonjore ok ne onego timre ponono arita ne ojiw makare pacho ka. Vipi sisi tuenda nchi jirani kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu, itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyasino bende egijiwo jogo mani kod nyalo mondo parie jowetegi maonge kod nyalo ka bende kwayo gi maduong' en nyalo kwe kod mondo sirikal oketo kenge mag duoko piny nengo ngima masani medo mana nyoro jo Kenya. Yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni doho mashanzu waweyo girambun mar siling milion 1 achich moro mane omaki kitudo kod timbe njore mag Al-Shabab. Zakaria Kamal Sufi mosebedo ka ogeng'ne etesendo bila kuom dwe achiel itudo kod konyo kweth mar Al-Shabab nyiewo mwandu kowuok e piny China ka gitere piny Somalia. George Bati ni kod ler mar wachni. E kinde ma monj mag njore ma itimo ka itiyo kod miruti mochiki e bolo osebedo ka timore e gwenge mag nyandwat ma ugwe ma pacho ka kendo lal kod ngima pisa mag arita. Do Mashanzu oweyo girambun mar milion 1 jal moro ma itudo kod kweth njore mag joka Al-Shabab. Zakaria Kamal Sufi ma osebedo ka ogeng'ne tesendo bila nyaka ne make dwe mar 4 itudo kod tema mar nyiewo mwandu ma ichechni tiyo godo e monj e lo kweth mar Al-Shabab kowuok e piny China ka itero e piny Somalia. Achijno wachore ne ogolo e piny China bogi 3 mag gige lweny ka bogi 1 ne omaki to 2 mamoko pok oyangi kama ne otere. Kaluwore kod apisa matimo nonro ewi wachno Gideon Wambua, mwandu mane Zakaria Kamal Sufi ogolo e piny China ilo Al-Shabab oting'o kit ndege manyatindo ma idendo ni drones 5 kendo gin gi teko mar ting'o pi lita 10. Bende ginyalo fuyo mita 500 kowuok e lo e kor lwasi. Achiel kuom bogi manomaki mitudogo Zakaria bende ne oting'o mwandu ma iloso godo bunde, mwandu ma iloso go lep jolweny, tandarua mabor ne romo mita 3,000 mag losa kumba mag ema, sola manyasani minyalo ban, lewni ma ka ng'ato rwako kendo donjo go e lum kata bungu tok nyal fwenye, ka achiel kod ova mag jolweny. E ibogino bende noyude angolo 18 mag nyong'ong maneno maler otieno ka wang' paka, kalembe orieko mamako duol, saa mag lwedo ma itiyo godo e fwenyo maling'ling, toje 20 kod ogudu matek ka kod opuk ma itiyo godo gi jolweny. E kinde mabura ma omak ne Zakaria Kamal Sufi achich ma itudo kod kweth mar Al-Shabab ni e lwet jal buche do Mashanzu Yusuf Shikanda, obila medo dhi nyime nono M-Pesa kod bengi achijno mar yango jomosebedo kotudore godo e yore mag omenda ka bende gisingo mar ni othir chutho tim mora mora mar njore manyalo geto piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Wadonga ni weche mag njore ni mohewo ji 200 kar dak mar Salama e kaunti ma Lamu manyocho monj kod jonjore ma ichich ni gin mag Al-Shabab ndalo 3 mokalo. Koro dak e skund primary moro kono kendo gin gi luoro mar dok e miechgi. Jonjore go osebedo ka monjo gi gotieno gino ma koro osenyayo luoro e kindgi kendo miyo koro gidar. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Kar saa 1 okinyi wachopi e skund primary ma Juhudi. Kae iromonwa kod gwen mabende kolo chiemo. Ei klese wayudo mine mafundo osikegi gitimo ikruok mar dok miechgi bang' nindo e skund primary ni. Ma bang' monj mane giyudo chieng' ngeso ma okalo mapod miyo gi kiondko. Tunahofia uhai wetu. Hiyo ndio imefanya tuamue tulale hapa kwa sababu huko tunakaa tukiwa na wasiwasi. Hatujaona ile usalama huko tuliambiwa tuliahidiwa. Na sasa ndio tunahofia, ndio mnaona tunakuja hapa shuleni kutafuta usalama. Kwa sababu nahofia ukilala kule ndani ya hiyo nyumba utachomewa ndani na watoto wako wote. Tutasaidika namna gani? Wakati kunapokuwa usiku tunaona shida imeingia. Na kunapokuwa mchana tunaona kumekuwa afueni maana kila kona unaiona. Lakini usiku ambaye amekukusudia kulifanya maovu huwezi kujua amekaa wapi. En monj mane oweyo chwa beach ka wito ngimagi kuomgi ne nitie japuonjre mar sekondari klas 10.
Chuo modong' wuoro gino mabiro tieko monj ma kinde ka kinde, ka nyithindo to odong' ka parore gi madhi nyime. Tunaomba rais asikae huko, kwa sababu kama bila alikuja hapa kutuomba kura na akatuahidi siku 100 atatupea hii masamba, akuje hapa. Tunamuhitaji pamoja na Kendeke. Timothy Kimani en achiel kuom jogo mane ojoti e skul, kata kamano odok pacho okinyi ka okinyi mar dhi nyime kod pur. Odhiambo ofundo ngedene kendo ochomo skul mar manyo kar nindo kaachiel kod joode. Unapolala hapa nyumbani kuna hatari, maana unaweza kuwa umelala usiku, jirani akaja akubishia mlango, mimi ni fulani njoo, akitoka inakuwa sasa yeye unashikwa na wale, wewe umeshikwa, inakuwa sasa wewe ni chambo ya boma nyingine ya karibu na wewe. Unakuta mnazenda hapa na mbali sana, watu wakiuliwa tu, lakini sasa jirani yako ndiye anakuita, si ule gaidi. Gaidi usikie sauti yake, utasikia sauti yake wakati utotoka nje, wakati unachinjwa ndio utajua kumbe si jirani ameniita. Skul primary ma Juhudi ema osebedo kar jot mar jodak masalama e kinde ma monjo wuok kuom madhi higni 3 koro. Ka penjo gi maduong' to en ni piny owacho rito ang'o mar geng'o monj malalo ngimagi kinde ka kinde. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni apedha ni junjuri mosebedo katimore e gwenge ma Baringo South. Nenre ni koro nyuolo lemo. Jodak maluora no koro loso ngimagi kokale chendu mar pur, pith kod ohala. To kaka Millicent Adhiambo leronwa, jodak puoyo kwe mosebetie ka gijiwore yore mag dongruok bende. Huyo mabandis walikuwa naishi sehemu ya Karkorona ambayo ni sehemu ya hii mlima yote. Sasa wakifika masaa kama saa hii watakuwa wametokea huko wakuja watufahamia area hii, wananyemelea sisi kwa bandi. Igniario mokalo gode mae gwengegi ne gin pewe mag lwenje kod kuonde pondo mag jomaundu. Jodak e alwora Masinoni, Sereson, Embosos, Arabal kod Kasiela e tegot makar koron mayudore Baringo South ne odak matek kaluore kod njore mane omako gwengego. Mier nolokore kambi mara pisas magarita. Watu wako area, watu walikuwa naishi kuanzia Gaon huko na hakuna mtu alikuwa anafika hapa. Walikuwa na mtu kishataka kukuja area hii mpaka ujulishe personnel ya security, alafu uende uletwe na kibaru na urudishwe tena mpaka mahali unaishi Mochongoi huko. Adola mag monj kod nek pokolal kaluore ni kinde moko jiaboro nonegi odiochieng' moro e monj mane odaro oganda mathoth. Monj norocho ngima ohala kod wuoth e alwora ma Baringo South. Hao mapandits walikuwa na mabunduki na hii watu wetu hawakuwa na maslahi yote, ni watu wa amani. So wakati walifamia eneo hili, mimi nilikuwa mmoja wao ambao nilikimbizwa, isipokuwa tu Mungu wangu hakuwa ameniacha. Jotelo ma Baringo lero ni apedha mosebetie kuom dweche omiyo kwe oduogo e gwengego kendo chuny oganda ochierne chenro mag dongruok. We are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. Korkoron, areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Kwa sababu, when peace is there, tunataka kushukuru na tukae kwa amani na tupendani. Tunaomba Mungu asitu kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama tamipana na taifa ya Kenya. Gwenge manutwere kod much magina sani ogonyore omiyo jodak odoke tijegi mapile kaka pur kod ohala. Puothe omeo kod cham kaka oduma, rabolo, afoto kod nyanya, chiemo mapidho jodak kendo medo gi yuto mamoko e chiro. Nyaka sani cham chike puothe madirom hekalu 2,000. Moko kuom jodak bende odoke pith jamni toka ne omagi mwandu makamago e monj mane himogi kinde mokalo. Sani gwen kod adiek bayo e chirni manitie e kor gwengego. Jotich kod jodak bende jaromo ewi mesa kagigago gi kwe kod mor. Giwacho ni kwe e ber budho. Chenro mag thieth bende ochier kendo jochiw thieth koro nyalo limo oganda kagicholo negi puonj kod thieth e dhot ka dhot. Gino mane ong'ikore nikech monj makamago.
Jotelo kod jodak medo kwayo piny owacho mondo medrido arita makono kendo konyo oganda mane tulo daro mondo oger ngimagi manyien. Tunaomba kabisa usalama izidi ili tuweze tujikimu kufanya bidii zaidi. Naomba kabisa mapati au watu kabisa wachengeo juu hawana namna ya kuchenga manyumba sao. Jodak ma Baringo South wacho ni giyudo fungruok kalure kod apedha ma itimo kod jolweny kaachiel kod obila e gwengego. Oganda mane opitho koro geno keyo mabup kod kwe mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruoge ma ok mag piny owacho matiyo e kaunti ma Homa Bay osedayanga chenro mabiro konyogi e manyo yore mag dongruok ne jopiny e kaunti ma Homa Bay ka gitiyo e bwo mabul achiel ma idendo ni Homa Bay Sustainable Development Trust. Riwruok mar piny owacho men USAID mosiro chenro mabiro dhi nyime kuom higni 5. Riwruogego bende biro neno ni mwandu manitiere e kaunti ma Homa Bay otigo e yo makare kod neno ni jopiny e kor gwenge ngimagi olokore bende. Achiel kuom dwaro margi en neno ni jopiny obedo gi duol moro mar siemo kuonde ma dongruok ok timre e yo makare. USAID has embarked on a localization agenda across all countries and on all types of programming, whether it's a health program, our program in economic growth, our programs in education and youth, with the aim of putting local actors in the driver's seat of identifying local challenges, but also coming up with local solutions. Homa Bay Sustainable Development Trust is doing just that. Your strategic plan and the discussion today is evidence that through stronger coordination mechanisms and increased public participation, Kenyan civil society can enhance sustainable development outcomes at the county level. We are new in this office. We are just less than 1 year old. And our vision and mission is to ensure that we have a county that can address the issues affecting the people of Homa Bay. We know that you are going to do resource mobilization. Soon you are going to have a CEO and big offices, but we wanted to start small. So you have a coordinator has been very, very instrumental, being on the ground every day and seeing that the task force has what it needs to actually have this done. Lo malach mare nyalo romo eka 100 e gweng mar Gota Kara mayandi gino gere od governor, jalup governor kod speaker Masiaya kore dhi gere dago ala madhi muonyo siling milion 500. Jatend migawo mar lo e kaunti mar Siaya Maurice Orege wacho ni dago ala no isiro gi piny owacho gi Masiaya kod mano mamalo bende. Wacho ni chenro mar gero dago ala no dwaro lo malach kendo Gota Kara e moyangore ni nyalo konye chenro mani mar en oko mar chuny boma mar Siaya. Orege ne oloso kane ochopo e nyim komiti mar od bura ma Siaya matayo chenro mag loso budget. The national government has made an offer to our counties to find lands on which it would assist to establish industrial parks. I think this is a very important move in terms of attracting investment and also enabling investors to find suitable areas where they can invest. Gota Kara, as it's called, right now is going to accommodate the industrial park. Kamanone Benua Gere, speakers residence, governors residence, and deputy governor resident at Gota Kara. Wadon mon market industrial park in the condition money sim kapono kwanyal provide lo then pesa ya kwa be yudo. So this budget was 150 million. Wangen the national government then another 150 million. So the budget mabiro ma 2023-2024 wangen wade chako the industrial park at a cost of 300 million.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. One kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profiles gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo wa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya Mapol Mboya. Gochie nono 722 auchiel 3 8 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile, opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Haya, wadonjane weche mag tuke. Jaka Black oroko ni en ja Islam kuro kawuone ne Eid, lakini kuro wea gi wich liech. Kuro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noruako e kar dak mare makare jotugo mag Kenya manyocha odhi e tuke mag Olympic mar jotugo manigi ng'ol. Tim no noyudo midila buora e tuke go manyocha obagi e boma ma Berlin mane piny mar Germany. Ne giyudo midila 15 mag dhahabu, 4 mag silver kod 4 mag bronze. Jotelo mamoko manyo yuore nyasi no bende noting'o jagoro mongirore Peter Tum, jaod bura ma Kipipiri Wanjiku Muya kod jakom moyiedhi mar Olympics Thuo Chege. Piny owacho omiyo joloch go mag midila go omenda aching'. All those individuals who got a gold medal, the government of the Republic of Kenya will give you 750,000 shillings. So those 10 individuals will carry 7.5 million. For those who won a silver medal, the individual medalists will carry 500,000 shillings. For those who won bronze medals, the individual bronze medalists will carry 300,000 shillings. And the team that won mbele ni team mar Gor Mahia kawuono no bagne gi bodha mar tipo gi kambi moro mar go punda kaluore gi lodge margi mar league. Nyasi no kocha mar Gor Jonathan McKinstry no wacho ni piem okosebedo negi mayot ni mar negi chako season e kinde mane oket nigi okum mar nyiewo jotugo. Jatugo Benson Omala bende nopuoyo johera mag club no kuom sir mane ogimiyogi. Kambi no nomiyo Gor Mahia siling milion 3.6. It was always possible. It wasn't necessarily the most likely outcome, given where we'd come from at the very start of the season. 7-8 players in training some days, a real challenge in the summer with some off-field issues, a lack of a sponsor and difficult moment at the start of the season, and possibly the most difficult that the club had been in the last 20 years. So for us, this season was really about building, taking a young team under a transfer ban, 18 outfield players, and looking to build them, give them confidence, so that we would have a team for the medium to long term. I think it has been a wonderful season for me, and I think for the team too, because it's been a while since we last won the league, and I think we've made our fans proud this year. Sometimes we've lost some matches, but they've never left coming to the stadiums. But I think I just want to say thank you, and thank you for the support, and I think we have rewarded them with this trophy, and they have something to celebrate.
Ayo, mane kama weche ndo marwa ngichwelo kanya sawi yeto bro dugo kendo sadeka wan kod jaloko marwa men Winnie Adoyo Anto Nyinga Trevor Ombija ndingo panga janyakach dendo nombija taya nyakuar guok kocha pesa wanere sadek.